Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Mana kama nonya koromga juang kamora mara mitira kathulu makende moro wake chenro ma Chuny Onagi TV mabendo wano kachani dondo nagi katarik prario dumara birio gigana record proka bendo au chene koromga juang kama tai chenro enan Steve James aka nyakwan naronyo wan kama kongo dogoro kama na madunga nyano bongo nyakalaga nyasach polo ge pinmo miwakinde machalo koda kamandie mondo mwe chakwa rom kendo kwa gombaka chutho tuwe chego maga siasa makaluka kawuno wendo makawuno wan kande kacha kod Moluor Richard Odhiambo aka makamu wa makamu director mar broad based na koromga juang ka chel kod bene chief campaigner ma presidential candidate Western Kenya region mano makamu dhi nyisoni to chalo nadie gesa machalo koda kamandi omiyo Facebook pages moga Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV kikwil mar subscribe agweli chenro ni madondo nagi modo midonji miwapachi miwa utemagi kacha nyisoni to piny dinade kaloragi kama bende inetio koromga juang ma bende biro bang joloch magadhula ma piny ngima koromga juang no soko kacho kombe wacha ko chenro ne yono machalo koda kamandie honorable Elokamano Steve, director broad base, chief campaigner presidential campaign. Irio nade Ariyo maber ngata. Ichio maber. Achio salama. Ano ka ibiro giteko modhuro. No, one government. Ja serikal kubiga ko position. Ubiro ken fit and fiddle. Fit and fiddle. Fit and fiddle. Yes. Ano ka ise kwako bombe mopogore. Yeah. Kendo ago elokamano ni Chuny Onagi TV. Chako kela kama nda ugo ganda luo. Munda nyisgi way forward. Wadongo dwecha par kende to wachomu yiero. Omiago elokamano Steve jofunyo team man katenya sembo kanini uka erokamano ahinya luonga kendi TV. Erokamano ngero makawuono wacho ni ondiek ok nyier nono. Ondiek ok nyier nono. Onyiero koneno le. Koneno gima mbele to koneno ktarombo kida gine to nyien kumano osechamo. Ok onyier nono. Kupen en gima serious. Ondiek ing'en serious. En ok ochalo toyo. Onyiero ka le seneno mbele ne. Mano nyiso no sefaulu. Kapod onge le to konyier be ok nya neno lakini. Mano ondiek kaka wan joma no kwadhok. Mano ondiek. Sane Rigathi nyiero kose Ruto manyiero? Ruto manyiero. Rigathi nyiero. Rigathi majo kom madalagi. Ing'en gima nomiyo Rigathi goli deputy en wach maongo chama. Emotimo cha. Nobed gi DCP goda gogole. No oda partyless. Koro sani nyaka restructure mondo obed ka gwanda ne monyalo bageno go. Maja bargaining.
Rado bedo go ganda ne. Kenya neno gande. Ma yiro mar Kalau cha temo nyiso nang'e pane gi cha kelo ote mane ma bende japiny nyalo neno. Kejano ka ji golo kacha paro mopogore. Ote ma Kalau en regrouping. All tribes regroup na 2027 election. Kabila ka kabila regroup on their own for bargaining. Gima duong' en bargaining for the next government 2027. Kura mikelo namba mikele midhi yudo go seya. Kuro seya mane Rigathi Gachagua wacho cha. Ema sani otimo cha. Moro cha no wache to nongo followers. Sani kuro sesa ko seto joka. Kuri bro yudo ka DCP MPs Central ng'eng'e mo bageno. Mano wanyalo wacho ni Kindiki ok deliver. Maja gir Kindiki, maja ne en kom kanu. Maja ne en kom kanu Don waneno ka serikal no de kacha gi teko modhuro. Matres gas manipogo kacha. Mano ber. Rigathi wacho no kel nyaka meli to onge nam. Donge ne wadwa no ter gigo mondo sani koro gichagi nwang'. Ne watimo negi testing. Gichagi romi gigo. Gigo koro dwa the Western gi Nyanza. Joma dhi go kura no William. Donge gin gise confirm no ni ginyalo chamo gik kwa for nothing. Koro ji romi debe. Manyiso ni pesa kara ok nyal miyo ja Kenya go ombulu. Ok ja Kenya. Kada kibiro kago oda nini gi pesa iluo Nyanza. Ng'ama go ni kura. Gigo jana no odien. It is not a matter of pesa. It is a matter of tribe. Sani the Rift Valley kaya ni tero ja DCP mondo yo ngato keep billion. Kada jo Gachagua ter billion i Rift Valley kanya. Ja Uda Mayungu. It is a matter of clanism bwana. Winji kisungu no. Can one time. Can one time. And clanism, tribalism, ethnicity of Kukun. Mano kela e penjo marito bende Kaluo kandie bende wasiro totam. Uganda waduto wane totam. Nginga maonge totam. Kada kangata wacho one time. One time wacha achano dwa pesa. Everybody is totam. One waonge candidate. Candidate wa inu Ruto. Koro hidwa wacha one time na. Ibe in your position. One in the government. Erika kibuki dati wacha one time. Mani nyalo wacha jamu nunga tumi pesa. Kada kiromo kwa dati wane one time da me 200. Tinena ja totam. Okay, Nyanza kali ngata wache one time money. Candidate wa in Ruto ma defend the seat. Kuro erika ki Nyanza wacha one time. Manade wacha waka one time ni go ne kura. Did you vote for Ruto? Kuro tam no negi wacha ni governor mari MP mani go ne kura. You didn't vote for president. Sania kwa dhigo choni. Tam no tiago kure yin. Inereka kingeno nego bedo one time but you didn't vote for him. Neno kama no mriambo. Logistically, you are failing. You don't know what you are saying. Politically out. It is two term. This is the right time now for us to say two term. Because we didn't vote for him. Newa gocho na mulu. Unya lego kegunea. 190%. Mano the dep. Jakom. Ruto no you do zero. Koro sani. Ki wacha no one term. Governor mune ki wacha no one term. Mene yero kumbunge senator women re. GMC. But Ruto tiwa jeno one time now. This is our right time. Modhi go ne kura. Waneno ka bende tulo mano wuok acha Jumapil mokalo. Mano timore Kisumu mane moluoro governor James Orengo no biro lemo Kisumu kandie. Kopo ni Nyanza ntotam kara Kisumu ntotam. Kara ngome tulo gi wuokie. Mano wach pesa youth ukti. Na zi youth onego mitich. Onego megi kazi kwa vijana. Dhano no idle. Ng'eng youth no bedo nono makanga to siemo makamu no kato gibebe. Ji dwaro pesa. Youth okti mang'eng. Kora dwan government mabiro structuring government mabiro ukel kazi kwa vijana mondo youth obed very busy. Youth ka busy to ng'enga manyalo dhi kanisa. Ang'ome un kutimo romo to tulo ok bedi. Wan government to jogi kotimo romo to tulo nyaka bedi. Gibiro ka gisebedo prepared. Ng'ato dwa chiemo. Wando tulo bedi rom wan jo totam to tikele tulo kumo antiena. Monj ma kama nyalo wacho nang'o gima kamano kaero kanyalo recommend. Democracy no sekeli wa ng'ato timne. Gik mo wacho iwagang. If you are leading, why are you fighting somebody? Gikila go medo ng'ato popularity for nothing. Kupwan wang'e the government mwentie sani ma hotel ngi buru dinga. To William Ruto, to Diso Nyawang'aya, to Rei Wandai Gambadi Gatandi. That is two-term structured. Ungi makindi chaki comment. Kiwinjo ka ng'ato wacho one term to ini lulandga. Wachana na
Democracy yiene. Why are you fighting? Monengo beni oga jolinda wananchi gonengo yenege ya gi campaign Nyanza. What Pachien mane. What are the image? Angama ke loko. They cannot change somebody like me. Oginya change your structure ma ODM. Oginya change your Yomuma Ruto 2027. Ruto is going to win whether you say 1 term or 2. Is the next president. You say go look at the infrastructure. Ni is leading. Kuru pudi chaki dwara jumuk lead. Jomaketa ungu candidate thiga irigitima. Sami wacha 1 term. What is your way forward? Who is the candidate? Candidate maja 1 term nilu onunga. One candidate wa ma 2 term and William Ruto. Very simple. Kadanya thima ni necessary ECD, CBE. Ungeni kimawacha is the truth. Kati yodi kanyo kithi penjo odi mo ya ngama yombo sana. Ken Ruto. Candidate makocha enga kata ini kia. Tere kaki wacha ka 1 term. Orengo wacho ni chung Sifuna bende chung kacha. Donge orengo no kaka sani wuotho kacha do Mombasa rwake. Ungenga muta. Orengo eno ka piny koro chal ka gima were. Kata ino kiwaji ni dwaro gavana ma Kisumu kama ndurweki. Ng'eny ji timo nono dwaro kuma ji dhiye. Nasega pimoni gina ba ni wiye kuwi. People are idle. Joma wuotho ka kuonde gi ng'eny ma kuwinjo ng'ato choko ji kadal bondo maka. Ngedhi adhi dwaro pesa. Ok manu mino ni magar voters. You cannot change them to vote. Ng'ato yie ni luoso rally. Kata yidi dwa gavana. Steve, okay, the ba pota ko lo wakanyine ka kiyudo ji. Kumedhi etongi. Wan joma bende rally mang'eny no waseneno. Kama tiri gino mabende koro sane ose biro kama bende koro jotelo bende koro ywak. Wach mar Sangwenya ni. Sangwenyo kunyalo gende bende koro ungenga mayuak. Sangwenyo kunyalo rumo. Nyithindo tieko school to tich onge. Tich mar collard ginene ma collard job cha en rumo. Either idhi business mar nyota ma president okelo or idwaro nu kazi kwa vijana or ubede empowered ubedi group tikelo nu pesa ma empowerment to unyiu masinde uluoko mtokni, then that sangwenyaness will go down. And if still jitieko school dhano wuok TVET dhano wuok university gibiro romo gumano wuok last year mahiga ni bende chako wuok, that number is rising but there's no job. So they must Sangwenya go gibiro ni kuom gin idle giongo tich to kokel gimo mane ng'ato kelo man kazi kwa vijana cha to ng'eny ji kochopo saa 8 they koro giol girito pesa gi on Saturday koro Sangwenya biro reduce to kama moja siasa nitie nyaka gidhi kuom ng'eny ja siasa man gi pesa iwinjo kama ka party leader ywak. Yes. Kana wacho ni to magi gin yudhe mag chama magegi malawi ala to gido manane gi mai. Donge gidwa pesa. Onge youth onge ma chama, youth en youth. Youth onge mano mondikne chama. Youth en youth, odwa pesa. Okoso tich onge. Tergi kazi kwa vijana. Gilos drainage system. Giket chirni obed stable. Environmental mondo los. Tichulo gi Saturday. From Monday to Saturday. Ibro neno kadhi Sangwenya are not there. But killing ngeng gimedre. So just siasa kende ma gise believe nnego pesa. They will come to you. And you will give them. Ubginge ni chuli pesa kama. Ziyek begeri ek school begede. Ginge pesa me an kaka mjumbe. To allowance. Allowance no mege what ibiro once in a month. You expect mundu giwi. It cannot work. Bagiminyalo nyiso party leader nere ka kunyalo konyo mae na kusipo. We have to organize. Empowerment ma president dhigo mar nyota mar business is the best. Marare empowerment mambadi giwuotho go gwandai. Gladys giri magimiyo mine, gimiyo yudhe pesa maginyalo timogo this small business. Abedo women groups moko be nyaka mi pesa. Kodu kao kazi kwa vijana cha. Every Monday yudhe man kamora moro bed Siaya, obed Homa Bay, obed Kisumu, obed Migori. They must get something to do. Maka chopo Saturday to government may get token mama tail. Those things will reduce. Kub number my youth medre. Higa nintie jomo graduate. Higa mabiro nintie jomo dhi graduate. But where are you taking them? Some people jo amoko mabende nintie bere igiri keto police GSU. Wanda ibende kao some. Badi bende kao moki revenue. But you cannot take them all. Gingeng.
Koro empowerment, very good. Nyota, development. Kazi vijana, that is the thing. The number will reduce. Kendo kibro neno kasa ngwenya kotin. Gija inyalo control gi. To masani is too much kati dhibi na Homa Bay. Kata mni liel sani is very dangerous. Kagi winjo jotelo mani liel. Sana chopa ni donjo go. Koro kelo gite. Chopa de koro racha. Padhali bi kita kendiga. Chopa na omo ki nyaka Iteli. Gigi kita either piko ko kumigori nyaka wendo. Kugiwinjo gimaka ta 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 chaka goye. So ta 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 ntie pesa. Kurmane gimo miyo nyaka wa control the ginema youth. Wanyalo duogo gimna for miyo gi tije. To ne jo sesa mabende samoro kod tiyo gi jo rowere matendo gi. Kech gitiyo kod ka security gina mabende gikelo tulo kone gi kone. They must work with them. Josiasa une ma ubedo blamed. Josiasa everybody youth mora moro ngeni josiasa has money. Josiasa nige pesa. Kanye kama future ntie. So they must go for that josiasa. Kata mna MCA kodo anjiliel. Jo we expect youth man kanyo nyakano migi gimo. Kata ena 3,000, kata ena 2,000 muru gipoge. Saniji duto te Kenya believe on politician. Gin magin ge pesa. Gin ge CDF, jo pinyo ng'eyo. Gin ge allowances, jo pinyo ng'eyo. Jo moko ni state, jo pinyo ng'eyo. Gin ge president 2 term, jo pinyo ng'eyo. Koro gigo duto donge gidwaro pesa. Idakine ka yudhegi dhir padiri. Kata in miwo thaka isewinje ka youth moro goni mi Osipni Matandi nowacho ni en kosedho mtoka to polisi ochwado ng'ato gi bunde ketne lawama. No, we don't want a situation migo ng'ato. Just relax. Relax mondi wuo kodgi jatendgi. Gibende gi organize themselves. Giwere ingare gan ko bingeno onyalo mako gine ma security mag mujumbe hinye. Gi relax go mai jatendwa, then itiyo kodgi chon. Koro sami work there is no commotion. Just finish them in advance. In fact, Wadai has been doing that. You deal with them in advance. Koro katane these are the moves. But don't wait. Ni uwoyo, then you want to leave without giving them something. That mano commotion yakabedi. And we don't need anybody to kill any Luo. Luo land ko kwadwa etho. Itono Wandai time nang. You deal with them in advance. You chopa chopani to say release Jose Chamoyogat. Kuruno kagina reluctant. Very simple. Ron is doing it here. Chigina relax. Deal with them before you move. Samani ato kuruka nagiwe iko nyojo umine. Iko nyojo dongo. They don't interfere. But don't talk and you want to leave without giving them. And they believe you have money. That one cannot work. Ana kod gi grassroots, ana ni ground. And I know them. Ange gi babera na jogi dwa pesa. Mjume mi jogi pesa. Imbe kidhi gonyo. Abene mi are nyaka geyud. 50-50 nyaka geyud. Gibe gi ngene pesa na piny. Joka mia 10%, abachamo 10, gibe amigi 10. You must eat with them. Gini miyo kata josiasa moko mende koro luor dhi kata mane romo gi kata mane liel. Iluor na. Gioro mana jomoko. Iluor nango. Just go. Iluor to gin jogi. Inidhi tichedi. Sami iluor mioro ng'ano be biro beti ballot. Just go there and talk to them. And gibed organized. Ere jatendu ka liel muentien. Ng'amotelo niluon ng'anerwa. Miye 50,000, miye 20. Pogriur. Where urabe. They will just leave you. But kidaga ni rengogi. Koro gibiro dwaro biro kada mai. Don't run. Kichuga nywane to gigo koko gitimina. Bwana jatendu nga. Okwadwa lo jatendu nga. Ngane. Unjadi. 100. Kaula lof me. Jatelo kamano dia there. Makambino kamane siasa mabende koro wadhi berkecha luro bende samoro nitiere ni kaka mwamedo dhi to siasa medo bedo kachel. Siasa mari youth okunyal tieko nyaka we employee. Siasa mari youth must go like that. Ase nyisiri youth ng'eny. Koro gino weche. Makamedo dhi mbele to nyalo bedo moingo marache moloyo. Koro nyaka ibed ga lot of money. If you want to be a leader, you have to lots of pesa. Koro bro dhi system ma pesa. Koro ka pesa tin ti wechu.
Kiseloso pesa maber, just come. You will talk to them. You will give them money. There's no commotion. But if you don't have money, forget about leadership. Youth is too much to contact. And they are everywhere. Gini liel, gini kanisa, gini function mora, gini education day. Ele kamithi we moke yudo ki. And liete go gibe gi cheko ba gibe jaga ba gi ngenya ka funeral committee jaga chairman funeral. Ma gi ngenya ka jotelo ma kij biro kan. Gi ngenya ka pesa ma jotelo manogo. Kech bose ka oganda luo. Gisebedo wako ma sirikal for over 60 years. Koro you wanted them to do, you want to ngeni uni sirikal. Koro ube nya kutem mondo giyud something. Ku poverty index mani Luoland is too high. Ku kabila ginonga do nwarieko. Chon. Wadong yu position to gini nyamo fry. Koro neno kidhike na Rift Valley, unge youth maluo ngato. Idhi Central, unge youth maluo ngato. Ku gin well off. Moko timo hala. Negi chako 63, wan pok wabedi anything up to Banyur Maruto ni makoro wayude position ma government. Over 63 years, suffering as Luos in opposition. You cannot control those things. Nyaka cow time. Mondo wa settle. Mondo wa team affirmative action. Warom gi joka. Ada mondo ang'ane counties ma kaluo gi kwa chako kachiel kod county ma Migori. Ni siasa ma Migori the nade. Siasa ma Migori is good. Siasa ma Migori onge problem. Siasa ma Migori sani queen tie kabisa. Kindago wero kamano leaders ko telne governor. Ginya meta gwa bunge te nyaka masala mangata. Nyaka Junet giri. Migori is now peaceful. Kendo gigo siasa ma very soft and very intelligent. Migori mejarachga. But leaders no se bed finish focus. Kar goro kendwa. Let us focus for development for our people, not fighting each other. Very nice. Perfect. Kisumu the same. Ochilo dog. Sachiel. Idonite Ochilo ka. Governor mora lunya zabadi 2 terms. In Ochilo to Gladys. I got 2 terms. Eomi ogilando 2 terms. Chung to kote ami chung kodi. Democracy yini mabe kwa the ma ODM chwado Ochilo ticket do ngidi adi nomination kuyombo temie ladies nomination free and fair kuyombo temie Kisumu wan gija ngwene Ochilo yombo nyamita gidi de nyamita ben kode kan gidi yombo gidi de romi debe ngamu yombo temie ticket but kineno Migori kachino ka Ochilo nyalo yes chiel wi ken malo sani ogo giruto chato death ochako mede maile Singala kubanga kia ngoka. Mari je luo gija lango. Gicho kelo mamit kabisa. Kuro ber. Na kwar sina kuru banga. Sina kuru kukula bangla of lango nes. The best. Mano remo, mano blood. Maru akalanjil. Chilo kele mamita yo. Kidika gladi is automatic. Kiki chungu party li chairman ma national. Li chungu kidika. Kadi chungu wadi odhi adino miso ntoyombi. Kisumu kawana candidate sang adi abich. Jala delaru, gula yogo, ron $1, atemanya kwa kere, akinyi buyu, debe. Amok wany kanye mwadego. Ginu siye penate. Anangata kadamu yumbo, dwase nyamino. Adomo do adhia ne siya kama wukende mwande, koro kwa biki Kisumu ka. Siya wana gugumbo kuchieng, gusupika. Gidhiro mi debe. Chieng MDG, speko kode ODM, gumbo ODM nomination ngamoyo mbi nomination kum jare yogo gumbo go kode romo go chieng MDG jo pinyo amoa mit marach ku governor no nyosa adwaro president ineno kanga mabende bitu ji winjo sia kanyo no ngama na grassroots support sani chieng biro kabisa but gima yenye en party chieng DG gi MDG no gima yenye en MDG no ku bwan nyakwa yer ja chama to gumbo tingen nga but biro mapek biro to biro ko bogonyo dhano kabisa konyo kabisa konyo kendo biro malach but koro chama mwakete question ma MDG Donge mare jaluo no mare ko nya di bageno kidina ro bidinyo Ruto ne MDG governor masia ma di bagena wanti kela karuto to kelo jo governor Steve Rift Valley order. Are you going to begin with less Nyanza en ODM te. Tudongero jo pinya madhe mehe to unaka executive una. Ongeja penya mabro go kura ngamu kija ODM. Ando ngamundi. Nako siasa ma ai bwana. For beginning all MPs, all MCAs, all candidates of gubernatorial must be ODM. Must be.
Luo Nyanza ODM. Kenda wacho kam strong. Maka dikelo na ngama weak. To say the nomination mar ODM bo miye ticket. That is our candidate. The nomination man delegates. Go and look for delegates if you want to be a candidate. Katamare MCA. What the team nomination delegates mag chama. If you don't have a delegate, don't interfere with us. You're the chairman. But Luo Nyanza to Kingati Undi. NODM. Makiponwa chachini. Manakuwa keto candidate mawi. Yakija lo chachwa. Wangi giro buri ni wala yaki gladys marai. The popular candidate of ODM will be nominated to face the opponent. Manaki chama mal. And you will face it. What are the break Martin Kang wadu ro de chako chel kod somo ote mag jan neno machun lagi TV med mana kete kan krom gajwan kang adu ge tino mara Rio ro chaka chel kod weche gumabende koro timora kadhi nyiswa ni to Kisumu County jal man mabende koro nyalo tero county ma Kisumu eno mabende krom gajwan kapod wan mana kande ka chel kod makamu thon mwach mabende wan godo kande ni bende kaluo siro to tam krom gajwan med kete chun lagi TV wadugo bang samachuok. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere, kod nyithindo. Wanono weche maga. Siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma en duond onagi. Mana kamano nyakrom gajwang kamora mora maitira kathulu makende marwa ke chenro ma Chuny Onagi TV podwa mana dono nagi nyakrom gajwang podwan kande kachel koda moluor makamu wa makamu wagomba kaja konyiso ni to chalona del krom gajwang wan gitu mpogre ka wan gi James Owino wacho ne makamu wa makamu mano thuon sangwenya mara bet to tamne yeye ungeta democracy yina nan sangwenya ten to tam
An nying moro moro mduwa onge problem provided en tuta. At the end of the day ibiro duogo ira. Kan sangwenyo kotemi. En tuta. Wan go tale press wacho na winjo makamo mos from Ofunyo Jerusalem. Makamo wacho weche mabeyo ahinya kendo okete kaka en. Wayie kode kabisa gini en tutam. Erokamano Otale, mano ng'ata kabisa, mano dhi bedo chief of staff mgine CDF manager mar Edwi Kisumu East 2027. Osemiye lemo. Mano automatic osebedo koloso gik Edwi kabisa Kisumu East kae. Gik miluongo ni technology tene momenyo viral kila kitu. Koro en oseyudo tich. Kada kokete chairman mar Basari, donge pod ofaulo. To wakawo jo Ofunyo ni to waketo CDF manager. Donge Edwi osekonyre. Talo osekonyra konyero kamano inyo Tale. Mano ng'ata kabisa. An gi jo ng'ato pakre ka ne Linda Mwananchi movement wacho ni hotea tutam onge. An gi John Omire wacho ne one term. Onge ng'ama otamo gi wacho one term. One term gigono ng'ama ne gigono kura. Nyisi jogo no wacho one term ne MCA mare. Kata mjumbe ne. Ruto wacho no one term. Ruto ne kogocho ni. Sani akwadhi gocho Ruto. Koro kokidwa gocho tiwawe. One term kuro konywa. Whether ka igo one term kata kigo dhidi land Ruto. Kuro tiende west vote. Tiende idhi lande kata koyombo. Yombo ng'ama yombo ga yombo nadi. Nungo yombo ka pele. Kama janyo cho yombo sante kuri dwan kiko yombo. Ere candidate muchung kode monego yombo. Sani odong 10 man. Candidate en nga. In fact nyiso ga joma wacho one term gin candidate giluongo nga. Mondo ginyisa ne Ruto one term to Steve candidate. Magidhi gocho ni. If you don't have a candidate, why are you talking about one term? Mano be some political science. Be ni chief engineer kan. Kata initiative candidate wen nga. Ki doka one term kuru. One candidate already defending. You don't defending sitting president. Sifuna no wuok kacha mwacho ni oganda dwaro mondo koro chung president. Bang' ka nose gole kacha. Donge jakom no chunga Sifuna ko kata kotami chunga motami. Beno kodhi chapo. Ochapo nga. Ng'ama onge kita MCA to kidala kita party ongo to chapo nga. Party less ochapo nga. Wani ODM structure. ODM anye ntie manyoko ikoko. Nungo zegole ochak party ne. Chako party is not easy. Hidwa chung president without party. Ni kao jomoko yudhe wacho ni nega president. Mago onge. Bwana bingek wa jakomo ay kod wakawa bedo rais. Jakomo nyine no nindo. Let him rest in peace. Di wothi ndara ni jang ng'wen wacho ni un party. Ni presidential candidate. President dwaro 24 counties. Main go support 24 counties a half. Mago ni signature 100 de yud kan ni rengo ni Sifuna kakoro Kalonzo ebode go chunga tiba bodo lengi ot putila peso tam we Ruto biuru wakini short slate ipana ngomo me jogo mabende samoro siro one term siro wacho ni mondo mikoro rais wuogo getelo kata mana Nyanza ka beno ka jomoko pod oganda moko pod wacho mana one term ang'o matimore one term do jomoko ndie jomoko wacho timiyo pesa giparo jo two term ka wan gi pesa koro kiromo kode go ni one term timiye 200 odwoko ne two term onge alternative koro luo Nyanza ka unigi penji ga ji Steve joma wacho one term giwacho one term nang motimre marari giwacho one term who is the candidate abedi jakom nitia molo nyalego tawa wacho one term opisa wa presidential candidate makawaida awa the kode debe kendo jakom is not there. Our candidate, why William Ruto? Why are you saying one term? One term no kadagi Steve. And one term, the candidate enga. Candidate marjo one term wilu nga. Wan gi Sifuna orengo be wuok kacha. Kuro mago tango. No orengo dhi. Kalonzo bidon nga. Ngani Matiang'i bede kanyo. Eugene keto kai. Ere ng'ama ka giyiero to nyalo chapo. Onge. Jomago to joma Ruto setiyo gote. Mago chapo nga. Mago joma osebedi buo Ruto te. In fact, mago are the weakest candidate in the world. Ruto yeno kaerga mochako siasa. Nyo wacho ngoja. Mambo bado. Mimi ndio ma senior politics. Nyiwinji. Poko wako ni short slave.
morwako kondo wota to buru ni bathe to ladies ni bathe to wanda igi ni toke to makamu timu sa marima presidential udherengo mo lal ikuro kot de landa wa chon wang nyuklend lendo manindo cha landa wa kanyine no France chwade gajitine neno ka spend timbre maje kaka wadhi timu kaka nyino spend dere ka jendira bonindo kod gilocha eka kwa dhirigo kuduka ndege kelu candidate no dire kop siengo no chiema gi gole candidate no ema gi gole deputy margi ema ji pogore jomoko yudo position kanyore ingo be nyalo kula biro irwa wachore ne Gladys nyalo kawo deputy mar ker. There's no problem wan ka kero mi watu wakaka unge koma ngato weyo kato miyo Gladys wadhi pam kato we kidhika kithuri mano structure Ruto no reye Ruto ker ngami nyalo mislead Kenya kaka ngama koro dong man ge experience in politics en Ruto the rest gin junior Ruto no osebedo Moi president Steve Ruto no osebedo Kibaki Ruto no osebedo Uhuru Ruto no osebedo Raila Ruto is a long experience intelligent politician and focused Kalonzo gin go osebedo go sirkal matiang nyonyo gin go Uhuru ong'e weaknesses mag jogo te sani koro en president security ni kuome same wacho no biro campaign yo mano biro campaign koro dhi chuo gik moko koro dhi kecho osebedo go campaign no it's going to say go dhi seto gik mosetim kodonjo Mabei flyover Paya stadium Kiango gona ukura kodonjo Siaya referral stadium affordable house gona ukura to gonyu wacho project chwadi pesa wacho project chwadi choma madebete kubgigo be neno Kisumo stadium Mambuleo roads Kabojo Kanyagwal Kiangango Chwatai network Kora jomudo umeza wanta mo rwathe kwanango Ruto raj tich mitiro raj ma Ruto ere giri mikelo yi baiso ne koro dhi yawo dho kap idhi neno pesa dhi bano pukre siemo ndara to gonyi osiemo ndara tigonyi to siemo pap tigonyi kidhi Migori stadium international affordable house Uriri Kiango donji lain chom debe wako pachi malal dong mana gi motimo Olkalau bagato kada tim maga giku kuyu maga joma beta nane gik mokel kocha to nane kumogo e kura gino kinyisu gimoro onge gima nyiso giku kuyu to makamu wachocha di onge gima nyiso mokwongo gicho ker kida Rute mogo joka gore gi joluo ok siasa mukia abe mbadi giro onge gik ma sirikal dhi kelo gidonge mokel kocha wan pokne wan ter nyaka bot okono dongo gise nyaka gas idongo gise yudo gik mang'eny negigonyo pesa negolo pesa di adi kata mna be nalo papara negigolo adi at wan Nyasaye konyo wan koro wang'egi koro kwachako negigolo adi alafalo kata para batang'o machielo to gigo kura kanye to gigon ka chik ng'atgi jadalagi kata kaya se kweri ndikel ng'ato ma jaodi yombo ka manya wayombo ka kuro chiko ka position mwaseyombo chiko ko in dakine ka chago walo dong bochunga madhe go kan walo ro thika mere undu be mutugo gi wachu mere we kelo gik moko makubi konyo jo piny sani mana Ruto to tam ai gongro kuom ji joma timo self interest mag bargaining otiluonga na isewinjo gimone wacho ni pesa kala to wachama mano kany mar chame wan pesa wang'ni wachamo wagocho Ruto sawa kadide kana gimotimo Olkalau kura irita forget about weche mag Jokikuyu mag orego ganda luo Olkalau tango Olkalau no en Kenya Olkalau en county let us meet at the debe bwana Olkalau achiel yemati lando wan winjo wayomba pargi nija da kubi ulande ka kulande no Olkalau pango Olkalau no bokne komo uda bene komo odiem manya komo gine Jubilee mabene Uhuru ne manyo nego yombo kanyo gajagu ji serikal an ma control gi gore kende gi kyanyola koro sani goodies manyo wateru kuro koro wadwa kilo Western ka koro chak yudi kana 10,000 chak yudi kana gas chak konge gima mama Ruto teru kucha sani koro biro koni ko wan already wan voters mag Ruto wan ka to kelo gas ka to kelo project musekelo no manene kuyo tamo yigni 40 gi waga one kura prime minister be no semiwa maja komo bedo prime wadhe go ne kura en wan gugope in fact Ruto wan gugope to lweny mineno kuyu gowe maga chagwacha okogo Ruto gigo oganda luo ni sirkal nango onego wabedi opposition
sida mwana lwenjo ok en lwenj Ruto ka Ruto golo mbadi sani gwandai girei gigane ne Dorcas tena na Gachagua doki Ruto na ka Jouda yombo Central ku wane mo gidwawa gen kodwa ga lweny ma internal lweny ma nepotism ge ethnicity clanism ge egocentricness boganda lu kikiate kiakia kada inimine ni bedgas David you are not safe go jogo kada gidhiga kurodi luongi ni seteo yemoni gigoli na ngwe Yade joma no sekete go wach moni jaluonga marach waduka ne county wa Kisumu county kandie ngwech mabende koro seket kandie ngwech pek maratari kendo wadwane gi ring kabisa ya ndini nigi candidate Maria Kenny Seloko candidate an go jo ODM te gin candidate ni nigi jal mane pako kabisa mabende ne wacho ni Maya bembe kao governor mano ngano Bura Bura is my personal friend ko Seloko aloko nade Bura ko ngeno chung independent eno keni ODM beno ko de chame wach ma bageni nyalo inye bageni ngoro miyo idwaro namba enan kwatimo makosa wanto nasinyisi kwatimo makosa bwa gola weak candidate to chame pono no chame onyalo bedo governor maber donge no setiyo ka that's been working in Kisumu Central ngien ngara ramu se bedo Kisumu Central ka has worked en go projects me kwano can do better ko gini be kan bedo governor gini en national resources to could tudro go president head of state emagiri gik masani timo mang'eny luwo Nyanza gi ok tim gi county government pesa mikeli county tin 15% 85 ja nyaka idhi tudri gi president mondo konyi timo long projects madongo dongo kaka health uluga girgo nyaka donj kama kony county infrastructure nyaka president kony county pesa ma county receive tin en mna weji bill machulo jotich koro ngata kada mi yiero governor nyaka obed a friend to the current president or the current government mondo miger county mopogore gi obureno ka ng'ama chiegni manyalo kawo kom mar governor Kisumu county no sani to jopiny kod gite kata ron malo kata jianda malo gin malo ng'ama ni malo sani ma piny winjo sani to ron puro ne ko go kura kawuono ng'ama nyalo kawo sani to ron malo sani ron ko bien town $1 to jianda bende kode ang'o mamiyo ron bedo malo ang'o men malo gi sani ngeno ng'ama ni chuny diaspora kama kura ng'eng'i diaspora na en MP iluongo ni central MP jo central mang'eny chame ng'eny jo mawuok kata aduma malo gi delegates to kata jianda rach but the Kisumu Central ema dhi determine ng'ama bedo governor manyiso ni otiyo ne jo Kisumu Central maber yes has been doing very well and jo diaspora ni official on ni diaspora ka mana to kodi ka kuro jo basari yango jo mana ko problem jo mo Homa Bay jo Migori jo Siaya Rosa Buyu gi nyaka mami to keto kany gin gidhi nade gibe gini race delegates ma de amua gibe gini race kada dwa serach kada nya mami no gibia ana yie kod gi te an jogo ngama nomination Gladys go buro omiyo ticket mane ng'ata ko gin jowate gin jo chamate koro lugore kod kaka go kadin but gima duong nyaka imanyi delegates mag chama kapok idhir japiny but adieri makende miwacho ni gie sani to oron to ni malo bas sani to oron malo maka kuro nyalo chwade sani to oron nyalo kawo na malo town ka en malo ken gi migo sani kaka nyine no golo Ruto ni is leading cha to oron is leading tilu wego jianda duasi number 3 duma number 4 demo number 5 ang'oma golo jianda bedo number 1 this central thing Kisumu Central outside is good. It's doing very well. These sub-counties from outside. Set education, bursary, employment. He has done a lot of work. But the Central poko feel. Central feel around kupa in Beska. So Central ni emuchi wako enemo miyonga to bedo governor. Ilu Kisumu diaspora. Ya diaspora ni kodi idepi wadi maaga kan.
bineno Kulandi Aga Khan kanyo moluoro mayiwi tuch nyaka Brueri. You have win. Koro kada masabu ko jasa kia Kanu Nyandu Nyakachi Seme. And then adding then he declare. Kisumu Central is the candidate. Koro ngamadu wano be governor Kisumu ka bi Kisumu Central kamuti umakamu kijo diaspora. Wani mwa determine ngamiland. Koro wani nyake manywa. But sub-counties Maoko, Janda has done a lot. Ohingo Joagi. But the town has done a lot. And the Duasi, Ichama, Gilgaduma, Giset him a lot. Kakuring you long experience in Chama. Kura Duma and Kanyo Duas to get them. But Huma Maja Pencha to put you. Maja to Pudung. Let us say the truth. Humamara, Yamama, and on. Janda, Huma Jaungi. But long experience in party Chama. Taduma has it. Duasin Code, the Amonia Kabam. Ni sebo beti Chama Maromnat. Kuritimuni scanning, screening and scanning. Manoja Dego are ahead. To Maja Page Mahuma. To round tayo Janda number 2. Nina Dirabe, Molu. Yes, that is one of the structure. But to Buddha to Unge system, would again independent, no land of president. Maembo tigne Iko comment you know right, but keep me a weak candidate kanon. Erenga mauna no ne ka odium nyalo golo ne nyalo bage. Inga nyalo bage no ron. Kupi no ron bia go igwenga chia. Oro nya bage. Nyalo bage. Komi ticket. Ko jo kade decide. No ron ne chama Bura ne independent. Ojenda to nyaluoko. Mano nindo go ilo. Dogo do ingo te. Nyakaduma. Bago komie. Aya, mano unya wago sote kijogo. Mano nindo kod gilo. Bura yugo. Maiso ni candidate ma orono luoro ben mana obura. Bura luoro non. Kubgin gi akano gite. Kuri laro diaspora. Kura mela re diaspora tu kanu kuro declare. Diaspora rach en momi anyango bedo tamare seme le kuredi. Seme kuja del. Ala ilo sibiro ka bogo na. Ano kantere team up moro mabende samoro timbre ka team up maseno kache ni samoro Aduma nyalo riwore gi Buyu. Be ginyalo bedo gi impact moro. Ngengi ok nyal bedo deputy mar ngato. Mana fadhali dogi bunge. And the bunge is a very good position than everything. Bunge president. Kome mune gi yudi dware Kenya ka state. En bunge grais. Okene ka jogi nyalo team up. En akapar. Ngamadu walu nyawari. Gi team up ni ngamadu walu nyawari. Oginyali ngadaro dwaro kama ngadaro dwaro lowe. Ngaja bedwano lowe. Okawinjo kikwano wili kanyo. Wili to konge system. Wili neni system ma baba. Wili gin joma ni rito baba megi. Ne gin ka baba. To sani koro penyo biro makore dwaro kuja page. Japenyo first. ODM first. Yaga kuro mudungo iwacho bang. And if Kisebe do governor 10 years, kautiyo the current government. Do you get your new city? You have been working with the governor, young. Kuro kedid wanu. Jongo wacho ne saneno en ma en gi experience koro mara nyang. Kuro uti 20 na nyang uti 10. Kata en kuti yugu wiye beja tendi yalo yie man. Ginyamo 10. Ubyo nyam 10. Jatende man ngamane ga experience nyamo 10. Ngamundi. Eno nyam 20 na nyango nyam 10. Ngamundi ubyo penya nyang mus bro kwere. Cannot work. Jikatende jate. Kaintende jate. Gadala sanga no agjogo kumbegi. Agjogo shigale le ubado no agjogo. Nangu no agdipiti mare. Ngato wa Joseph Onyango wacho ni makamu wachane about Kisumu Central. Kisumu Central wan gi jadek. To watero gi debe gi jo chamate. Wan gi Bob Zio Mukewa, wan gi Swaga Musiepna, wan gi Uda Mawadwa. Uda Maora. Gin jadek kende ma dhi debe. Kura kogo ka wuono. Mano Bobo dhego. Ha? Mano Bob Zio dhego. Kogaga sama uwe. Mibiro go mbele ma oriem to kange. Mana kakiwi kwa to koko sane to president. Kakiwi ja kelo koko sane. Koko sane. Bob Zio. Kisumu Central. Yes, mano dhego. To kirito mibiro go 2027.
Mano no Nyasaye mung'eyo. Namba 2 manyalo luwe kanyo. Mano to siepna mang'ani. Onya yala. Uda dugi. Uda duga. To swaga uketo kanye? 3. Onyama matek. Kuna undi na. Ang'o momiyo dugi namba 2 kato bubsi namba 1? Ang'o ma okotime yono makare? No, nani ogiomre mabor. Gin jo diaspora te. Bobby ng'eno ni kwewa diaspora, dugi diaspora. Giriembre. Omiyo anything can happen. Wan gi bomviso chieng' kanyo be. Magari weri, maga joma koji. Siasa magisumo kama Central Tech, ken gimi tuge bwana. And too expensive. And adwaro intelligent, steadiness, structuring, focusing in ODM network. Adwaro gik mang'eny, finance. Adwaro gik githubie biara ng'ane. Ni biro gombaka. Ni ler kati detail. No way. Kisumu Central is too expensive for you to become an MP because it's too costly. Ng'eny ji in 90% mukti. And they need money. And you have to be that, give me to agero kabe ungi. No say agero taun. Ntienya kasarova. What do you want to build? Ungi CD bige doka. Yan na miji basel. Kuro goal pesa. Undu yiri. Kaidwa the time infrastructure man. Tanyango se pida maui taun. Segero lam. Circuit street light. Floodlights liel. What do you want to build here? You build my stomach for you to be an MP of this area. But it is too expensive. People like Makam will take money from you within 20 minutes. I need money. Upato kundegi na sope. Na Ketia, Naivas, Maogi Banos Gary Central. Jidonje Nyepo they ought. The dark Islam. Bring money. Mundu wadag. One survivors. Kisumu East. Adwi chairman, adwi kanga, adwi commander. Gokura kawuono. Sa adwi yombo with a landslide. Mindi chana ke 20 years. When is enough. Too much of something is dangerous. Adwi is leading with a landslide. Ungebe ngamalowe. Number 2 is not there. 20 years is enough for you to do the work. Kwa ungegi metima infrastructure kikmudo mateno rom. Ana adwi kanga. And when an automatic candidate, in fact, Kisumu County, adwi is automatic MP. And no one is swearing in Nairobi. Second case. Nyale yenga to kamo 40 years. Manu delu. Nyakash be bano kabende utego. Maja keno pandi. Pandi is leading. Ilo wega kuja. Ngamaka wa Nyakach. Upande $1. Pande unumula. Pande commander. Pande comrade. Sama duma de gubernatorial. Duma biro malo. Angomo me opande ni malo. He has been there. Sebedo koko reka duma kanya 15 good years. But kuja nyo biro nyo bene kode on toes. Geri yambre. But upande is ahead. Angoma kelo kuja bedo namba ryoka. And what youth. Young and youth agenda. This young Gen Sini. Ema kuja biro. But upande niko that mine plus elders plus chama. Obvio kawa wano. Sasa chama kuro kelemala and Secretary General mar coordinating committee ma county. Magi gik meden dhagi. Mede mal. Kuja ni managi youth kende. Youth go kabisa. Kada chama entie bat. And this is the first time uchungi. Ngachingeno sebedo kacha kan structure. Tuma donjo kata na koda, tuma donjo ta na koda. Ingeni ne director ma broad base magime wacho ne sam chalo ne imano upande cha euro ticket kacha maber kabisa. And don't underrate what I'm saying. And again problem mara. Now just say them, but you'll see them going on. Kada malu to president, even then. 32 wachungo president candidate. One doctor umulo one digal list nyawangaya. Migori be wacho no chilo da. Chilo yoke. Oma be Gladys uchi manu diso. Siaya. Odero nyaramba.
Udero unyarambo dero gumbo rach matach. Donge wacho ni David Ochieng ni malo kogo kura kawuono. Mano kogo sani. Kogo sani. Kogo sani. But mbele kaya kuro tangi kupori the ngigi ni chama. But sani kogo du Ochieng rach. Kogo sani du Ochieng rach. Kogo sani. Ochieng ni ndo korigilo. Isechamo yogurt moro Ochieng. Onge yogurt asechamo nyaka ma speaker. Okode mama sangina. Kada maro dero unyaramba se nyamo scratch. But kogo sani. Ochieng ni ndilo. Ngena dira be. Awatedi yani ngen mane be na Steve. Undo ngato tama. Kada kurani dhauna da sinyi is the truth. Kubar be kadwa candidate kadwa gimo kada ticket. Ukadwa jake chungu but the truth must be said. Imane siasa mande mbele. Kanyi kene mi penjo. Seme wan genye kal but wan kadiri. Kogo sani. Kadiro ni ndo kodigilo. Ngata nyang milu ngata ne ma ukiamo no kongo ka magana bato. Kadiri. Wono mogo mesa peso fuko. Bao. Ire kendo miyako sichwezi mona. Kadiri di kode. Sari ukiji semo de. Ire. Bondo. Waja diwo mwae. Adiwo aja bajaba, adiwo komanda, adiwo comrade. Adiwo wono nyasa. Kogo. Ujande giro neno ma. Ire kendo kimechari. Ndoga jisi bwana. To apenji magwanga donga uyo ni chando kacha Gladys Mateni. Namuse bedo deputy marga to nyal bedo kamera. Kangana postela se bedi bongana for almost 2 years. Gladys yombote. Kendo position manager komo wego no koro kendo mede power mara. National chair of Limpopo. Iwinjo kumogo legicha Limpopo to kanye. To jako gole nya tinga woto gi Southern Sudan to tere nyaka kamilu ngone girene al kalau to kalo bo dhi nyaka cha pinto dorok mano di bugri ni chungo igwe ubro biro nyoro jogo bia mama jarach samene jakom kete ga national chacha ni jan jakom kiewi mama nitie gik mamiyo ne chama bende koro gik mano maka maka jasa maka mystic maka to donje nadi mane nyalo wacho na nkech gino bende yano kaji ndiko e social media kama mata ngomo timore ni magar nonsense relief food obadho na driver mene riembo do baro dala gi ramuno kuro ngato ko baro dala wasere tar Kisumu ga ipenja gimo miyo baro ando ga Kisumu Gladys Homa Bay ka gik moko dhi dalau ipenjo jo dalau ko si lori ne penjo ngama ne utere no bedo misled madi penjo ko diso na we no will no will kama de ko se no we no sigi Kisumu digo kana lak buoro ni ga pato Kisumu kama ne ukelo gien awo par ka dio ni dala no wo ino ka dala no ger bo inge to anaro ako gik ma very simple ako gik mo ketie political network mako ginyala ko ngata mi succeed. Those are non-starters. Mama Cha is a woman to watch. Kigolo dende mine nutune na kija ena de chuo. Na sega wachireli. Kendo udhiro dokto buru mine chieng mehom kabisa. Oko national to buru go middle field. Oko 9 to buru go 6. Ruto go 10. Neka team waloso. Los team ni maro one time no wadwaru. Uburi winyo na kete 6. Amilo gesa ungo nade. Amilo gesa genjo neutral. Gin both side. Gin both kia kure to gin kure. Siasa ukinyal bedo neutral. Siasa nyaki take side. Kaka take. Neutrally songe politics. You either with the two term or yongi. To gino nyalo bagi chieng yiero. Kubi nyalo yudo ka ng'eng ji odhi ka two term. Tini dongo wan. Tidongo dongo. Koro nyaki decide. Siasa onge neutral. Na beti dieri. Ni timu tiendi kama. Onge politics. Digi ng'ati no katidongo. Wadhi Ruto ano tukutane na dek kwa debe tarika 10 mwezi bora wange nani ndio dume kati ya Ruto na hao watu. Very simple. Ungewo ndo ngatigini bwana Steve. Say the truth will set you free. We mriyamba mange kia one time kia ngoi gaje weche mokon 112 tam kama neja komo wewa woman rep makisumu dhi bedo nga women rep makisumu kogo kura kawuono awinjo gimoro nitie kama nyagi nyanya kach magini malandoni nyinge moko ang'e maber but is now ahead king'e gito nitie moro ka pengo
anene ken malo women re ma sia enduro duro is leading sela Imbalwe kogo sani to duro sela number 2 Duro kawe Uma Bay wan go mama ro kanyo binde derek bensuda to rach but sando bur bensuda malo obeno timos infrastructures development internationally gik milion empowerment NCD kiangogo temo jako ketu tangini chirni markets yo boda kiango mama jai sahed en nyakitang ni usogu Ben soda kogo sani to kume aya Fatuma Network Migori is a woman to watch okay and mami parano doki komcha 2032 en governor manu Fatuma full network kuru winji kaka broad base structure gine manyanza kuru jikada kikelo jibanga ka kikelo kila for formality but I think is way forward kada nganga do bini koma kani luonga for formality ya comedy studio but gikbogo ero kaman adi penjo mana ka wuod machiel ka nikech ene maembe ochegni gi Central kacha to wenge bende nene kacha ahinya Kondele neno ni ka ng'ama nyalo kawo Kondele to ng'ama wan go kanyo ng'ane ne that jana iluno bungo witness very day and the grassroots and people living moroja be no chung manene ko gi fawro but it's the people that don't call the kura mego free and fair unless you ODM otimo na intagaje ODM be ne scanning and screening yalo menyi ka kirenga el taskelta magi team ni interduodness but this time round is the best to be elected ando kada kuro no wonder kogo kura san bungu nyatanga digo mano kata na go ne obinju sario to kodhi mbele kujama scanning vendo tim rumu gumuro kunyase kupona kurumu gabi ko timne scanning and screening biyo kisungu umago benya katimi ODM gana jumu chunga bana ko timne scanning and screening to jomo kudu ipana ngome ya timne scanning okuwuothe yono maber orwalando gini ahinya Orengo bobayo gero dia ga retreat de kana neno ka retreat gi bai wata nyaka luongi ma piny mi lando jatang to kuja de ome ku buru samuni wori bande chake do kan manyiso ni ODM nyalo bedo gi plan gi Gabi kech Gabi be chunga fat ko bungo de to mai to gi miyo Gabi ang'o miyo Gabi nyalo mito wan gi candidates eni chama eni organize secretary mar ODM Kisumu Central organizer machama ko ba oposta ngene nga pa hand yomi njuga nji upande nga pa hand because of organizing in secretary mal to bungu dongo chako campaign chon chama mapenye ni beneni structure kura miko okaja to daki yomi but chama nyalo timo na intare dongen ja ODM no akia kanene maber ineno kolal ni yeye ya winje kod ni mara kia bunge la wananchi kia Migori kia ng'ango kia kuru kanene agone scanning mamara tayo karanda kumake dada koringo lutip tanena ka kuru Gabi ma ODM molenye kora nyiso kumuno rada ni dakine MCS mage ma Kisumu County mok chama reyo kendo ming'iyo mok doge majo piny onge go ngengi to dhia dala kadwa luongo nyingi ng'eny jok nuo no way ngengi dala no way MCA mara town ka logi dikelo beji sasa kada mna sia dala te kada Migori MCS go no problem fange nonde yudi ngamo bodho kada majanja ngwen kende no bodho mato wange ginyalo dhite MCA no problem unga location. Kolo jo pinyo believe on him to unge pesa. Kolo he has a problem. Jio nego magchaye ode. Magin jo ODM gitene. Dogi ji ODM do ngenge. Kada na ja ODM do ngado MCA. Ininga munyishina to kadwa. Ana pama.
Kada ba ja ODM mali place mna ja ODM muku. Idware MC makanya. Dungi ma ugunya. Mora madala wa. No kadwa MC madala wa de konya ko dala. Wang ne dhi tebe, dhi debe. Okay debe nyala. Adiere dhi debe. Dungi nyaka bedi debe ba fosa. Kada kuyo madungi yombu gaji. Dakitem Kisumu kato Kisumu ka medaki. Kisumu de kama se gari na gero nang. Korwa kuja mabudo onge pi. Onge tara, onge ndara, onge health, onge yath. Kai donge ratio se bedo rifaro. Idwa gera ka. Kamo geri nyaka kese ndini biro tiang. Dongi biro chama pesa. Koro nyaka yera dala wa monda change area mai. Penjo na mogi ka watieko makamu. Wan kacha gi mixed reaction mabenje jiwacho ni governor ma Kaluo Kandie. Governor makoro dok dala majong en Professor Peter Anyang' Nyong'o mabende koro tiko tamne. Inyalo wacho no temo na che jogo mawacho no timo bende jogo mawacho bende no kotemo. No, he has done his part. Set a under infrastructure, development oriented, investment, international community, or say deal with investors from outside. He has done his part. And Kwangi one kakajo Kisumu Central town is very clean. Yakwa appreciate. Problem mose inyogoji na wachuchumi mare kech. People are yoko fail. Infrastructure hotimo kabisa. But common man oko fail giyo. Ngini nyako team infrastructure di chiemo. Okinyal loso ndara kama ngato denye. Kolware lam. Kuri loso ndara to ngama wuotho no be nyalo mudho pi. Kanye munigi. Department ma pi no nigi. Infrastructure to timo. As kuro ngama donjo nyaka kaw from there. Mondo implement. Man is the thing. Kuro endu tiyo. Mare na nyalo miyo 65%. Kuro 35 to mna denyo mar jopiny. Ema no dwa we ahinya. Nyaki chiem gudano. Mane kaka ang'eyo professor. Erokamano kokamano kaka uthul maken maguniro kamano maduonga nyakom kete mane chunyo Nagi TV nyakoro mgajwang and kande kachel koda Prince Emeka wuode Nyaramba wacho ni mosna makamu called only man who help people when you're alive. Super PS Raymond Omolo wuode Nyasumbi kuwacho wang'e tendo onge mipimo godo. Yeah. Super PS Romano by current boss. Kideni nyakwa mie support. Again, Wanda is my brother. Bad is a friend. Attend is a friend. Gladys is my sister. Uburi is my mentor. Aduma is my mentor. Kuno nyaka appreciate. Jola. Nyaka go nigiro kamano kum struggling gimanyo jakoma wen. Kendo was spearhead this ODM. Nyaka wadonjo go serikal. Wangni wadonjo go dhoot. Wadonjo go dirisa. Kuro kwa se donjo go dhoot, we will demand some ministers. Wakwa no Wanda Gumbadi, Gray, gin some of the campaign, they will remain in the office. Nyaka kendo president be re-elected. And we want the president, because he be re-elected. Wa confirm no be re-elected. To mondo confirm jowago, the offices magin tiego. But we can add some, kaloreg negotiation muburu Gladys dhitimo kode. Mondo medo wa minister mar agriculture, kupuichi mag pur, medo wa minister mar roads, medo wa minister mar water. Iwe mwana gogo. The rest we will talk about budo ngomi jo Kenya budo. Erokamano kabisa kendo kaka jo chunyo Nagi utimo maber ma luonga kapok duorum. Kendo dwe mraboro no kineno ko chiegni rumo Steve ishaki kila mondo kena nyisu way forward. To gima nyotimre Al-Kalau manyaka tiek go nomacha joka koro loso ng'ato loso kukun madalagi. Machaka chagwa loso DCP gi Oda no Rift Valley. Nyanza kawa bene wanaga maro ma ODM ni jo Western nago margi kuro. People will meet at national level. But for the time being ngata nyaka wuog jo dalagi mondo gibed in a group kendo gibed gi unity. To gima dwaro jo wuog the as a team as a unity kwa dhi bagin mondo ji duto te wabedi ballot achiel kwa bagin gi president for our future 2032. May God bless Kenya, God bless president, God bless all our leaders, God bless chunyo Nagi goganda luo te. Erokamano. Erokamano imbogo erokamano maduong' ahinya kuom yudo thuolo mari makende kata bende dich mondo mi chopi Nagi TV kaachiel koda
Jera machunyagi TV ro kamano kuom kete mana chunyagi TV ote mabende ronwa kandi kaachiel kod thuolo mari mikao gi bundles mabende neno godo chenro nyaka mga jwang bed mana kete e chuny Onagi TV ponono nimbede gombo no michopi mondo mwatwagi bitwa kaachiel kod joka nyam mga jwang mayaw ni thuolo kache yud number 1 Facebook pages kanyo inyalo biro mondo michopi mondo bitwa kaachiel kod japeny luwa Facebook pages mogo Onagi TV, TikTok Onagi TV kaachiel kod YouTube page maro bende chuny Onagi TV nyaka mga jwang bende watimo kacha tije mopogore videography, live streaming services nyaka mga jwang kaachiel kod picha ponono dwaro services mago bende wan mana kanyo nyaka mga jwang nyalo tudri kodwa achiel kachiel ne joma bende ne tok kamera kacha wan gi ilongo ni Chelsea mano Nyasiaya kaachiel kod ilongo ni Jane Akelo nyaka mga jwang Jane Akeyo erokamano maduong' ahinya kaachiel kod Maureen Oure wan bende gi ilongo ni Medusa machendo ni Nelson Mandela Okore wuod ofunyo Jerusalem mano dala maler mano manager mar Redwi 2027 dhi bedo manager mano manager mar CDF mar Redwi ofunyo sirikal Kisumu East ma janyasega keto nyinge batero Nairobi odhi chamo pesi National Assembly okawach koro mga jwang ngirwa makawuono ne ondiek ok nyier nono mane tayo chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan Oritu Masani. Erokamano. Ma en duond Onagi.